kawuono. Nyakwar Ramogi Ajwang' adwa ni wadog e kaunti ma Kisumu kama bang' sirikal koni gichopo e paro mar tieko winjruok manochiwo thuolo ne lakteche ma Cuba. Gavana ma Kisumu Anyang' Nyong'o bende koro ogolo duonde kowacho ni ma dhi kelo pek ne jotuo manyocha yudo resruok ewi tuoche matama kaka kansa kokalo e lony mag lakteche ma Cuba. Jopiny kata kamano Nyong'o okoni piny owacho ne owinjo okuongo yud lakteche mamoko mabiro kawo ting' mag thieth mane otim kod laktechego kapok ogolgi. Wawinjane kaka nowuoyo dakika manok mokalo. Itero chotwa kanyo. Ing'e ni kidhi wacho gima duong' to nyaka igwe mondi. Sigweya. Adhi kora gweyo. Ni Kamlus ne itero chotwa kanyo. Jennifer Obondo ne itero chotwa kanyo. Itero jo Cuba go doctors kanye bwana. To ne wakelogi ka ni mondo gikonywa. Nikech waonge jogo motiegre maber e yore moko mar thiedho ji. Kaka joma nigi kansa, gidwaro ng'at moro ni an oncologist. Oncology akia en ang'o gi dholuo. Here is the Dr. Rai. Dr. Rai is the chief executive of Jaramogi Oginga Odinga, and he can tell you. Secondly, mar ariyo, kane wang'eyo kaka sirikal, an nakia, awacho ni wang'eyo kaka sirikal nikech wan sirikal manie county, wan omiwa tich mar rito ngima dhano. Sirikal maduong' mar Kenya omi tich mar tiego joma biro rito ngima dhano. Gitiegogi to gimiwagi. To ne wasewinjre maber ahinya ni laktache moa Cuba biro ka nikech onge migepe moko mag thiedho ji mapok wayudo jomotiegre manyalo timo. To koro sani tigologi kapok onyiswa kaka counties. Sirikal nogono pok onyiswa ni to ka gidhi to ng'ano biro makawo kargi. To mar adek, be wasetiego jomoko Kenya ka manyalo kawo gik ma gitimogi. Dr. Ranyisi biro nyisi very well ni pok watiegogi moromo. Nikech achiel achiel no en ema en gi tich mar tiego joma tiyo e migawo mar ngima, rito ngima dhano. Ama wacho kama, gima sirikal otimo, otime without mipango maber. Dine gidwa time maber to gibet kodwa piny to waloso to wacho ni kapok jogi odhi, wadwar joma biro kawo kuonde ma gitiye, ok gitimo. Naloso kata gi joma nie ginene, migawo mar ngima Nairobi kawuono gi simu. To ginyisa ni gin be gisetemo ahinya mondo gikel parono e sirikal. Pok ginyiso jopiny to giwacho na ni gisetemo. Mano kindgi kucha an akia. Koro giketowa kama tek kabisa. Dr. Rai nomondo e oda gokinyi. Ni en gi laini maduong' joma dwa ni oyud gine thieth mar kansa. En gi laini maduong' joma nigi yore moko matek yudogo. Mag heart. Mag adundo. Adundo. Ting'e ni tinde ji thagre Kenya ka joma nigi tuoche mag adundo ng'eny kata un go gi tuoche mag adundo akia ng'ama go. Uwinjo? Emomiyo nyaka wanyis jo Kenya maber. Nyaka wanyis sirikal maber. Gima ne gitimo no rach. Onge mpango, onge paro maber, kendo chalo gima janeke motimo. Ok inyal bukri ka ng'ama dwa ginene uso rombo. Tikawo rombo tidhigo kata rombe wetegi pok inyiso. Nyaka giywagi ni. Ikamnus ne itero chotwa kany. Jennifer Obondo ne itero chotwa kany. Itero jo Cuba kure. To nyiso gikonyowa. Erokamano. Ramogi Ajwang' yiena mar mondo mi wakaw yueyo moko.